Bila ipachokae aipoa bende koro ng'ur ni gin tiere kod noka mar omenda kaachiel kod nok mag jotije manyalo konyogi e chwalo tijegi e yo makare ahinya to mano motudore kod nono kaka obila timo tijgi e pachokae. Mago kaachiel kod weche mamoko moriwo ng'anyo mago mag lecturers kata jopuonj mag mbalariany kod jopuonjre manyawawa makoro yang ni nitiere jopuonjre manyawawa 50,000 e skunde mag piny owacho mopogore opogore e pachokae. Mano koro nyiso ni piny Kenya to chomo kama chalo nade. Mane momiyo kinyi makawuono antiere kae kod wendwa achiel mano Vincent Kisuko Kil poko chopo e studio kae kata kamano kango chopo ikinde modhi mbele kod twak marwa obobedo ka oriwore kodwa. Gie thuolo ni antiere kae kod Peter Oluoch Lango ma en coordinator mar UDA e county ma Nairobi kae. Machiegna inya Peter e studio maro kinyi makawuono. Wendo machielo antiere kae kod Meshack Odede janon weche mag siasa. Machiegna inya Meshack e studio marwa. Erokamano Joyce. Nyakwara Muge Jwang in bende arwakni machiegni e twak marwa bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo moramora kokale namba mar ote machuok 23 Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kad bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwacha kod twak marwa yanga okinyi makawuono dago mar mondo mi wachak kod report mano losno odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa mano Chris Owino kama duol mochung'ne yiero e pachokae IEBC ogolo ywak margi ni yiero madundo e gwenge mamoko aboro ma ichan bag higane nyalo gore Luanda ponono ni migawo mar omenda orem miyogi mano miliona 258. Wawinjane report makamano mondi. Tarik 27 mar 11 gani nyalo rito kuom thuolo ma ok ong'ere mar yiero jotendgi manyien kaluwore kod nok mar omenda. Kaluwore gi jatatije maduong' mar IEBC Marjan Hussein Marjan, IEBC dwaro bilion 1 mar bago yiero maduong' e gwenge duto 24 makmani omenda mane omigi budget mahigani en milion 788 kende. We have a total of 24 by-elections. The ones that are funded are 16. And the total budget for that by-election, those 16 by-elections, 788 million. For the 8 remaining ones that have not been funded, amounts to 258 million. So in terms of total cost, we are looking at 1,046 million for the purpose of by-elections. IEBC kata kamano koyango gwenge aboro manyalo rem yiero jotendgi manyien yiero mochan bagudu mar 11 gani. Kaluwore gi Marjan Hussein Marjan, IEBC dwaro mondo migawo mar omenda omedgi omenda maromo milion 258. You know, we gave for 16, but as we continue receiving writs later on that there are other by-elections. So they had already funded us for 16. But as we speak now, there are those new ones that had not been funded. But we continue planning for them. We are also working with the National Treasury to ensure that we get the funding as quickly as possible. And some of these by-elections, for example, Kabichai, that happened just shortly before we assumed office, and others, in order of priority, if you look at the ones that happened, like Banisa. Eko machielo, duol mar IEBC dhi nyime kod timo ikrok malong'o ne yiero maduong' mabiro ka chenro mandiko jogombulu manyien dhi chakore ayanga tarik 29 dwe mar 9 higani. We have gazetted 29th of this month as the date on which we will launch the resumption of the continuous voter registration in all our offices across the constituencies. But also we have, as a commission, agreed to use Huduma centers to place our desks and registration officials in all the 57 Huduma centers across the country, just to expedite the process of continuous voter registration. Jakom IEBC Erastus Ethokon oyango ni gigeno ndiko jogombulu manyien maromo milion 6.3 motelo ne yiero maduong' mabiro. We are also piloting technology to see if we can simplify the processes of voter registration going forward. We are targeting about 6.3 million new voters, 70% of whom will be young people. Ethokon bende ojiwo josiasa
mondo duok piny liet mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro kaka yo mar kelo kwe pacho kae. Kodong' mana dweche 2 kene motelo ne yiero madundo e gwenge 24, duol mochung' ne yiero pacho kae IBC koro chwero luya mar yudo omenda maromo matimo ikruok ne yiero makamago e kinde ma gikwayo migawo mar omenda mondo medgi omenda maromo milion 258 matimo ikruok ne yiero makamago. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Meshack Odede, adwa nachak kodi ka wachako twak ayanga okinyi makawuono. Winjo kanyo ka IBC koro ng'ur ne giten kod pesa. To ang'eyo ni magi timore kinde makoro odong' wawachni odong' mana matin ne dweche 2 to gibo bedo ka gibago yiero madundo mowinjo bende timo e kuonde chung' od bura 2 kaachiel kod wards mopogore opogore. Ng'ur makamagi bende koro keto picha mana inyanya to gisani ma jo Kenya temo mar mondo mi oket geno margi kuom IBC. Kibo bed ka ichako pimgi kod kit kaka gibo bedo ka gitayo yiero madundo motelo ne yiero mar higa mar 2027. Erokamano Joyce, mokwongo ka nitie gimonengo piny Kenya ong'i matut kabisa en kaka inyalo duok nengo mar yiero ma Kenya piny, nikech wan achiel kuom pinje ma kirango matut tiyudo ka yiero gi cost omenda mamalo moingo pinje moko ma kata man gi pesa moingo to IBC masani nyoketi, commission masani nyoketi ni kanitie gimoro achiel ma jo piny Kenya kata jomoko kuomwa okoridhika godo en ni ok gimiyowa plan malong'o ma is convincing kaka ginyalo duoko nengo mar yiero piny. Kiwacho ni plan ma convincing owinjo bed ni gibedo kod plan ma convincing machalo nade mar mondo mi oduok piny nengo mar yiero to kiduoke piny iduoke piny nyaka kiwango mane? Onego bed ni ginyisowa ni ka ging'iyo yo mane commission machien motelo negi kata mamoko osetiyogo gin gi plan mopogore to nyaka wane pogruogego kata mane omenda mwatiyogo e yiero. Ok nyal bedo ni pogruok mukelo en mana manyalo medo dwe mar yiero kadhi malo, nikech sani koro wawacho tiyo gi moingo omenda moingo bilion 1 ne yiero mag wards mag constituencies gin 2 to modong gin wards. Nyalo miyo ichako parori ni to kawachopo 2027 ma koro wan gi yiero mokwako piny Kenya te to kendo gin ballot papers 6 koa MCA nyaka president dhi chalo nade. Nyiso ni wang'iyo omenda ma kore lach e 2027 to e sechegi bende ema wane gi uchumi mathembo ma nitie gik mang'eny wang'iyo kaka dang tim weche thieth e osiptende, skul gi kiang'o. Koro onengo bedni kata ka gichiwo kwan maromo bilion to ok onengo bedni mbaka mwagoyo en mana general ni wadwaro omenda marom kama to kwago mbaka deep ma wafwenyo omenda mudwaro ni magi madhi tiyo kama magi and it is justifiable. En gima wate wayiere ni ma to yiero ok nyal timore kaonge omenda ni yiero ok nyal to kawaketo ni jok matiye sirikal group ka group kobiro to gin giwacho ni mondo gimoro amoro timre wadwano medwa omenda, nikech mate trend ma ok jo IBC kende. Gimoro amoro kipenjo kata police gimomiyo pok gi achieve, gimomiyo pok giketo arita kweyo mowinjo to gibro nyisi ni budget. Kidhi penjo skunde gimomiyo gik ma gibro nyisi ni budget. Koro wach mar omenda ni en ema koro kondete migepe teme sirikal yiengore to onge ng'ama dwa wacho ni bilion ni magi madhi tiyo kuma kama. To katieko Joyce gik moko manyalo miyo, for example kana wacho ni onengo bed ni commission mar IBC kata mbaka ni wagoye yo matut ma commission manyien nyiswa kaka ginyalo timo mondo giduok bech yiero chien. Ang'o momiyo nyaka watim voter registration kowuok kuom ID to already wan gi ID? Nyiso ni okwa trust ni joma ni gi ID Kenya ka gin jo Kenya mosetane itim. Matine ni wach mar voter registration ma IBC chano chako timo tarik 29 mano mar dwe ni in kor ka kori winjo no winjo ben ni time. Okay, sani to nyaka time nikech mane gima ni e chik. But onengo wadoge chike wadhu ang'i ka wanyalo chenjo chike go, nikech samwa register ng'ato mondo go kura. Gima wang'iyo mokwongo en ni ja Kenya to gima nyiso ni ja Kenya en ni in gi national identity card. To
to kibedo gi national identity card imiyi kisetan 18 years, nyiso ni iromo higni midwaro. Ang'o momiyo pod nyaka wachak walos voter registration kendo ma wachak wabed gi kura ombulu kendo migoyo? Ang'o momiyo kiyiene ahinya ja Kenya go ombulu gi ID to wang'uk pesa cha, nikech budget te mar IEBC biro yudo ni voter registration nyalo kawo omenda mar